Tieng' ma jotije pacho kae boma ma Kisumu otiyo gi thuolono mar nyiso sin margi wi osara manyap ma giyudo kanyakla kod osuru mamalo ma gikoni medo duono fukegi. Millicent Adhiambo nigi ler. E boma ma Kisumu, nyasi mar odiochieng' jotije pacho ka ne orwako lwasi mar nyiso sin kod midhiero ma jotije ma pacho ka kaloe. Jotije manoyuoro e nyasi ni ne diro lwetgi ka giywago chudo manyap ma giyudo e kindeni ma ngima to medo mana ridore pacho ka ne oganda jo Kenya. Uonge gi problem gi pensions gi NSSF to ariyo gi SHA gi housing levy to ariyo gi problem. Korido ka out of our earnings about 60% goes back to the government. We are left with only 40%. Pesa manegi miyo jotich atamalo 6 higa mokalo poko migi nikech jogo ma ndiko jotich miluongo ni employers otamre e wachno. Sugar industries gi oling kendo okti moko tiyo kadwa magore piny to joma gindiko to ok enjoy tich mondik. Koro wakwayo that national government mondo yiyo yawe sugar industries gi. Bende ne gisundo mondo med jotije pacho ka osara gi atamalo 24 kaachiel kod weyo kawo osuru kuom jo Kenya mosedhi e rutaya. Payslip mar jotich opong' maonge kata kaka jotich ywe. Komed gi 24% to gibiro bedo gi fuong'ruok. Jogo madhi e rutaya kik pesa gi keti osuru. Osebedo kochulo osuru. Koro onge tiende kendo ng'ado pesa ne mimiye mondo dhi go dala. Korka kore, jagoro mar kotu bade ma Nyanza, Odoyo Genga, okwedo juok ma ing'ado godo jotije kigero godo ute manengo gi yot. Kowacho ni mano en chenro mamedo mana diyo osat jotije kendo ok owinjore odhi godo nyime pacho ka. Udi koseger to bunge gi jomoko motelo e sirikal biro dhi kawo pesa to nyiewo udi gi te to koro giketo wapango gi nengo matek. Riwruok chuk dar mag ji giwegi kokalo kuom jagoro margi Brian Okelo noyango midhiero ma gikaloe moting'o deko mag osara kod chudo manyap ma giyudo. Workers matiyo e security sector winjo matek kabisa. Mshahara leo to pesa michuli be tin. Tiwinjo ka employer wacho ni pok ochule client. Ongi pesa kaka onyalo chulo jogi nikech en tije cha to dhi mbele kaka pile. Wakeni matiyo tije udi bende nogoyo dwondgi piny ka Doreen Nyasiyo noywago lwasi marach mar chudo margi kod rochruok mar ratiro e kinde ma gitiyo. Domestic workers are suffering. They are working more hours. Their salaries are very little. They are not paid according to the minimum wage of this country. So we urge the employers who employ domestic workers, they should abide by the rules of this country. Kata kamano, apisa mar jotije e kaunti ma Kisumu to osingo kelo lokruok kod ratiro mowinjore kotenore kod ywak jotije. Watimo inspections kendo wawuoyo gi employers mondo mi gimed pesano. Nitie moko mapok ong'eyo maber kendo wawuotho kendo watimo inspections kendo wanyisogi ni mondo gimed jotich osara koluwore gi chik kaka chik dwaro. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu.